Joyce kolore kod maybe gima iwacho ni gima wanyalo timo mondo at least in future wanyalo timo timely prevention mondo gini chak timre kendo. Nitie gima wanyalo fault on the government side ma take a good action about, or let me just say in terms of their budgeting. I'm already set to worry about mamona gimo or touch umulre what my budget or touch sana ke my disaster ntiga allocation moketka for every financial year giseri kala mono at least ko poni gimo timo re machal kamae en gima government no beni respond promptly. Maybe even the budget sana even then maybe let me say the office of the the executive. Then no pesa mo ochiu ni mio the for disaster. Nti a bit of controversy, a bit of anyalo wacho ni dongere ne ntire pogoro sana maduong' so mondo at least gimono beni konyo japiny sana okomie that priority compared to at least gima nyalo konyo jotelo. Koro amor ntie jotelo ma pod wuok they chiwo their own relief food gimio ginege, lakini going forward hapa ni gimono beni be a very big issue. Oge gimo nyalo timo mondo wa prevent such kind of things in future kopogore gi at least one kaka ni jopiny koso wach gimoro kamano at least wakau gini with a lot of seriousness. Even if you come here even after a span of how many years, so inyal kada ket pesa mang'eny at least but kwa take a lot of caution gimi konwane at least uguru kai mabende poda still fault the government. They have a lot of resources, they have a lot of responsibility mono me against one koponi go directive goluru jogie nitie joma maybe abari okono chopo negi, nitie joma onge nyalo chopo kanyo, nitie joma bende nigi they are just reluctant. So ono benefit what him a lot of enforcement mono at least you come not less safer to a more safer grounds. Mogik serikal no way we watch mar kaponi disaster work to maybe they do come in mondo at least they are always on the ground gi wuoyo ni mai gima kokwada timo tapa nitie moko ma mostly nitie they just being made politicized. Anya chiwo an example even kada nyoro kaya ni there was a leakage at ni JKIA. If our man is part of the disaster, koro ngeni serikal just 2 months ago 3 months ago ni CS mar transport now at least sani koro gise a team of engineers take care of ni renovation, but we don't see any action. So apart maybe we just kiwa better ni wuoyo lakini there's no action. Kopo ni watching more in the future we want to increase the allocation, let's just do it. In future we want to ensure ni gimoro ni we enforce our laws and gima we just walk on our talk. Yeah. Adwan waket thenge weche motudore kod midhiero mar oula to bok wakete thenge ahinya kalore ni ena kalore kod midhiero mar oula kaachiel kod koth mapek mamedo chwe pacho kae emomiyo nyaka sani koro ochwal nyime mago tariga yaw skunde ma pacho kae ma odiochieng' manyoro jonyuola kaachiel kod jopuonje nochiwo gokinyi to ka gichiwo gokinyi giyudo ka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nogolo milome ni skunde koro ibiro bed ka iyawo tarik 6 dwe mar 5 mano mahigani. Adwani wawinja ne report mano loso odiochieng' manyoro kod Lydia Okeyo mano kotudore kod rochruok mabende nobedo moko kuom skunde mano ma pacho kae kanyaka sani koro iwacho ni ochwal yepo kod juma achiel nonego beni yawo skunde odiochieng' manyoro sani koro ibiro bed kiyawo gi